Tutafungua hii drainage, tutafungua hii culvert ili maji yaweze kupita. Jodak magweng marangenyo e sub county ma Nyamira South ogolo yuak ne sirikal mar county no kaachiel kod piny owacho mondo ket rageng mag mil polo e kuonde tiegruok mag piny owacho mondo ogeng masira mag mil polo. Kagiwuoyo e iko mar Nyambogo jahigni 15 mane somo e skul primary maragenyo mane wito ngimane e masira mar mil polo. Jodak makanyo ka otelnegi kod jakwath mag kanisa ne ogolo yuak margi kagiwacho ni jogweng mathoth wito ngimagi e yor masira mar mil polo. We are exposed to lightning. Lakini tukieneza hivyo tuweke transformer mingi alafu na pia mashule yetu. Mashule ni machache ya yako Rageng. Kile ambacho kitatusaidia na kilinde maisha, tafadhali kama kuna hii that vote head, muulize governor wetu wafanye budget wakishirikiana na county assembly watuletee thunder arresters katika mashule yetu yote. Governor has powers to talk with the county government, to talk with the national government, ili sehemu ya Rangenyo tuwe na enough thunder arresters, tuweze kuwa na transformers za kutosha ili watu wetu waweze kusaidiwa. Jokanyo kod migepe mopogore owuok oko